Jagoro maduong' mar riwruok mar jochiu thieth e pachoka Seth Panyako onyiso ogai mar obila Japhet Koome mondo okaw okang' mager ne obila manyo bayo jagoro maduong' mar KMPDU gi iro malungo wang' ma kaok kamano to gin bende gibiro riwore kod jochiu thieth mamoko e ng'anyo mar tipo moluongi kod KMPDU juma manyien. Kanoloso gi jofwamb weche Kakamega, Panyako nopenjo gimomiyo nyaka sani jatend migawo mar thieth Susan Nakumisha pok olosi wi wachni kata kobedo ni weche mamoko machando chuny jothieth to pod ng'eny e pachoka. To immediately ensure that the police officer who attempted to assassinate Dr. Atela is arraigned, is disciplined, and is taken to court and is fired from the service. If that does not happen, as the nurses of this country, we are going to join the doctors in protecting the rights of the Kenyan workers. We will not allow any government operatives to think that we are protecting our government. There is no government any police officer is trying to protect. This is our government. Board mang Medusa e pachoka mong'ere kaka the engineering board